Ji auchiel owito ngimagi e masira mar apaya Kipsitet e kaunti ma Kericho otieno ma piny orugodo kawuono. Jopuonj mag mbalariany bworo riwruok margi WASU ochako ayanga ng'anyo margi e pacho ka odiochieng' ma kawuono. We've been able to nab an assortment of drugs and substances ranging from cannabis, changa, uncustomed cigarettes and uncustomed alcohol from a neighboring country. Duol makedo kod yedhe mamero ji na kada otima pedha Siaya kendo yudo nyasore kod kong'o ma oko podhi machiegni gi skund primar ma Awelo. Machiegni nyakora mgajwang' chenro en ka gikacha waiko ni weche manyien. Nyinga Lydia Okeyo. Jauchielo wito ngimagi masira mar apaya moyo ji 4 kod hinyruok mopogore opogore. Masira no timore Kipsitet e apaya maduong' ma Kericho kochomo Kisumu otieno ma piny orugodo kawuono. Ji moyudo hinyruok ochwale kuonde thieth makono kama gidhi nyime kod yudo thieth. Kwa saa 4:30 hivi, saa 4 lori ikitoka huko sehemu za Nairobi kiteremka Kisumu, na hii lori ilikuwa imebeba scrap. Sasa hii lori kama imekatika brake ikapiga on ikaua mama ingine kwa hapo stage, ikakuja kafika hao watu wa bodaboda na mwalimu mmoja. Kaangusha watu karibu 10. Alafu sasa tulipika mayowe hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Polisi wakuji, na kama ingekuwa vitu ya pombe, vitu ya njiani yenye imepotea ama mafuta, kama siku ile walishika watu wa mafuta huko juu, lakini hatukuona. Baadaye OCS anakuja, tukamwambia yeye hatutaki wewe. Tangu saa ngapi vile mlikuja hapa mkaenda, amkukuja hata sasa hivi tuko na uchungu sana. Kwanza direct itakuwa ni kila wakati ya siasa ndio tunakuja kutafuta hapa na viongozi, lakini wakati mambo iko sawa hakuna mtu anatafuta. Kama jana ni matochi zilikuwa zinatumika hapa. Jang'ad bura Frederick Ochieng handago mar doho mar Aywagra kata doho mar appeal onindo kendo tho mare oweyo bugo maduong' e migao no mar doho. Frederick Ochieng nochako tich kaka okil higa mar 1983 kama bang'e norwake kaka jang'ad bura mar doho mamalo e higa mar 2003. Bang'e notiyo kendo telo ne doho mamalo ma Kisumu. Notiyo bende doho kaka mano ma Nairobi, Kitale kod Kakamega. Kaluwore gi doho, jang'ad bura no nohero telo makare kendo nojiwo lokruok mowinjore e kind oganda. Wadhi e kaunti ma Homa Bay kama familia moro e location ma Kotieno Game East e kar chung'od bura mar Angwe e kaunti ma Homa Bay manyo ratiro ne wuodgi manone geyo moro magalagala jumbe 2 gi jomahundu moko manodhi ma ojwang'o ringregi ngapaya. Inosh Otieno nonegi tarik 5 mar dweni kendo ringre ne okwany ka obolegi ngapaya gi japiko moro bang' kane jomahundu go osenege ma ochwe holo wang'e acid. Familia mare kotene kod min rawera no Helen Anyango ywak ni nyaka ne neg wuodgi no yo makoch no nyaka sani onge okang' mobilo osekao mar mako Hachije. Tina to nyathina opoyowa jokama nikech ka wachiewo to wachiewo gi masira. Opo kiluongowa ni dhiane uru mwalo kucho, onoso nindo piny e lo, onoso nindo to nindo nang'o, onoso nindo nonoso negi.
Adier manya sai do dalawa. Olet. Toke kagi sekawe magitere muchari. Gilal maonge kata assistant chief mocha kuduogo mupenjo wani tangoma timore. Motieko juma achiel kapok wang'eyo ni tangoma sirkal paro kodwa. Chief onge, assistant chief onge. Kawa manyo gi wagone gi simu watudre kod gi sime ogibi kendo warito gi ndalo ariyo ogibi wawacho kaka familia ne wan kod ratiro marwa wadwaro mondo wayud ratiro mar wuodo manoro wadwaro mondo nyiswa ni to en ang'o na mchumbini kika chik itgi ne weche ma ifungo kod kweth maketo sirikal tesre magikone onge kod ng'eyo hewi kama piny ochomo. Ne giloso limbe margi madongruok koting'o yango ndach reru madonje chuny boma Mombasa kod rango gedo magudi mane onge ogonyore. Jatend piny okone Uganda ni tije ema dhi miyo odogie kom yiero mag 2027. Okone oikore maneno ni Kenya obedo kod dongruok kendo jiwo achiel kod kwe e kind Uganda. Sasa bila hii wheelbarrow hii kazi itafanyika? Haiwezi fanyika. Bila wheelbarrow kazi haiwezi fanyika. Hii daraja hii imekwama miaka karibu 8. Sasa tumewapatia pesa ya kukamilisha hii daraja, kutoa hii barabara pale mpaka Mariakani, kutoa barabara ya kutoka Nyali mpaka Mtwapa mpaka kwa Kashengo mpaka ifike Kilifi. Na hii daraja nimekubaliana na waziri na nimekubaliana na contractor hapa ya kwamba hii daraja wiki 3 nataka hii daraja iwe imekamilika, lori ianze kupitia hapa juu na tutengeneze ile barabara ya kwenda Mikindani na pia tutengeneze ile barabara ya kwenda Jombuku hapa. Na waomba wa Kenya na waomba viongozi tuungane. Taifa letu la Kenya litakuwa bora zaidi kama tutaweka mawazo yetu pamoja. Duol mochung' neno kaka obila tiye thurka ipoa koro sedayanga chenro mar medo timo lokruok e bad migawo mar obila kaka okang' mar bero kaka gitiyo. Weche mag rocho ratiro mag jopiny nyamoko kuom gigo makoro ibiro mi pek lokruok ma isundo kod ipoa. Kata kamano dwaro mar chulo Uganda manowito ngimagi e lwet obila bende otwagie ka koro gikwayo piny owacho mondo ratiro kod adier ochope wang'e kaka chik dwaro. IPOA has a lot of powers, but it is yet to be actualized and to be fulfilled, albeit it being only 14 years. And allow me to suggest one of the ways as a legal practitioner for you to consider. If you look at the 150 cases constitutional filed, that is enjoining IPOA as an interested party, often against the AG and the National Police Service Commission, you find they could be easily complied to. And therefore, maybe it's time we explore how do we rope in judiciary so as to ensure that it retains supervisory powers. This means for the actors to go back to court, let's say after 1 year or 2 years, and to be able to update the court how far they've complied with the decisions of the court. Apedha mar kedo gi yedhe ma ok opuodhi manotele kod duol mar Nakada e boma ma Siaya hoyo jopiny kod buok bang' yedhe mag nyasore kod kuong' ma ok opuodhi yud machiegni e skund primar ma Awelo e boma ma Siaya. Gino makoro kelo buok e wi arita mar nyithindo e skundno kod jogweng' mangima. Jalup director mar yore tudruok e duol mar Nakada Simon Mwangi wacho ni ne gitimo apedha ma kamano bang' yudo muya maling'ling kowuok kuom jopiny. Kinde apedha ma kamano apisas mag obila nomako achich achiel ka nyasore maromo Ros 1,000 kuong' ma ok opuodhi maromo lita 100 kod ndawa bende nomaki. Today, Nakada has conducted a multi-agency operation within Siaya County, where we've been able to nab an assortment of drugs and substances ranging from cannabis, changa, and custom cigarettes and customed alcohol from a neighboring country. This is following the Rapid Results Initiative on Drugs
that was issued by the Cabinet Secretary for Interior, Honorable Kipchumba Murkomen. And we've been able to nab one suspect who will be arraigned in court to face charges on a wide range of charges because of the kind of substances that have been nabbed. It is also important to note that this operation is also as a result of public demand, because the suspect that is in custody was operating just close to a school fence, a primary school fence. Riwruok mar jokuny mula matindo mayudre riwruok mong'ere kaka Smack kotelne kod jakom margi Ahmed Sala dwaro mondo mi jokuny mula duto mapod dongore e pacho kae olos riwruok maggi kochakre kor gwenge. Kalore kod Sala wacho ni mae ni makare mar chopo kwa margi ne sirikal mondo ong'e midhiero makwako jokuny mula matindo ka luwore kod nonro manyiso ni gine atamalo 90 mar weg kuonde kunyo mula mapacho kae. Chenro makama igeno mondo mi ojiw choko mwandu mayudre alwora mag kunyo mula mondo kony jodak makono. Tunavyoelewa ya kwamba kuna sehemu nyingi madini zinachimbwa, tukipeana sampuli ya hiyo sehemu ni kama mali inaitwa Kilima Pesa kule Lolgorian. Kuna wazungu walikuwa wamechimba madini kule karibia kwa zaidi ya miaka 10. Cha kusikitisha ya kwamba hata choo hawakuchimba choo. Kila kikundi hapa ile sehemu inatoka, tunataka ikuwe na cooperative yake moja. Tutaelewana na hii committee na hii cooperative tumetengeneza hapa leo zote, ni gani tufanye kwa year 1, year 2 na year 3. Tutaanza na vile njaa iko. Kama ni njaa ya barabara ya kufanya renovation, ama ni njaa ya shule, njaa ya maji, mtatuambia ni gani ndio first priority. So tunaweza sema first year tuna achieve this goal, second year a certain goal. Don bura mar UDA koro oketayanga ne gidhi bedo kod welo tarik 20 dweni mar podho jachung' margi ne yiero mar jaod bura ma Malava makoro biro timo e taipa yo kod 7 dwe mar 11 gani. Magi timore bang' winjruok rem bedo e kind jochung' madwaro otiko mar UDA ne yiero adundo ma Malava. Jimmy Kaindi manachiel kuom jomochung' ne yiero e dwen bura mar UDA wacho ni gibiro tiyo kod masinde manyasani e yiero no, ka bende omedo ni yiero no biro bedo maoyanga kendo ratiro. So meaning those two classes will be merged as one? Yes. What centers? Station. Okay. 2,000. Because this gadget will interfere. Basically what we are doing a run of the main election. It is only that Shekana is doing kidogo hapa. We need to come out strong from these primaries. So to my expectation, I'm looking forward for a free, fair and credible nomination where we shall have no more disputes. We've had a lot of processes since last week on Tuesday in the party headquarters, State House. Now we are here. It is just a symbol or a situation whereby the party wants to give the Malava people a process or a situation whereby they can choose the most suitable candidate. I would really want to request the electorate to support the initiative, to come out and vote so that Malava can move forward. I am certain I'm going to place the flag, and I will urge my colleagues, the voters, and any other party who will have the president and the party to support the cause. In these party primaries, as the National Election Board, we want to assure our aspirants and their supporters. We have done this before. We want to assure them and again that as the National Election Board, through the leadership of our chairman, Ms. Engineer Maura, we are going to make sure that we deliver a free, fair nomination exercise, which will be verifiable. Gabriel Martinelli gi Leandro Trossard no wuok e bench kendo loyo goal achiel gonde mano konyo club mar Arsenal loyo club mar Atletico